mar gore gi mibadhi. Nitie gimoro midwa medo? Kes mar Aisha Juma mar nek. Kes mar nek no ket ni bodyguard mare ema nene nikech bunde achiel ok nyal go gi ji ariyo. To kes mare no ndikne en obedo enjoined nikech bodyguard mare nene oneko. So onego bed wabedo clear wa differentiate ng'ato maneno neko won kodu kaka case no dio. But oka hold brief na Aisha Juma anatemo mnang'iyo direction kaka wasebedo kwa handle cases. Aparo ni mani okie serikal mokwongo. The last 20 years wasebedo gi serikal mopogore to sania ka ker maruto donji telo. Wanyalo kawan gadier ni wasebedo ko wagore kod weche mag cases mag corruption. Onego bed ni sani the last 20 years wanyalo name ji kata bich kata par maneno setwen wach mag cases mag corruption. Lakini kakoro sani yakakoro chako ng'eyo wach cases mag corruption to wabedo biased kuom ker marwa masani William Ruto. Erokamano. Nyakora Ramogi